wadhi nyime kod paro mopogore opogore michwalo nwa kar kae. Wabeda ne kod ng'eyo ni to piny Kenya ringo e yo machal nade weche mag teknolojia kaachiel koda ka tiyo kod gik mopogore opogore mantiere kar kae. Nyakora mojwang' kamano wachako godo chenro ne amadane mondo mwadogi wapenjre e weche mag tich. AI ni kodonjo. John Opio loso kar kae wacho ni nitie weche mag automation. Mano tiende ni keto masin mondo tim tijegi achiel kachiel. Moko bende ipenji kanyo ni ka gitimo dongo gana dhi wito tijegi. Penjogi ka nitiere kar ka. Iwacho ni sani kembe gi modonjo e lony manyasani. Owacho ni ka kar kae kuom ranyisi Nyasaye mondo mi orit tije jomoko. Owacho ni koro sani ka wanya bedo ka to wawinjo mana mashin moro makonowa ka ni kaw break. Bina Alex Obado ni koro onge tich. Mashine ma koro lendo kar kanya koro moge jwang'. Chopo sa 12 wang'e. Ng'amoro akukoti men machine no robots makalo kanyogo. Robots go ema koro bete studio ka man gi duol machal gi duon Cleophas Oluoch, machal gi duon George Bati, machal gi duon Trevor Mbija kelo news kawuono gotieno. Wijo kanyo wacho ni ati en sa adek mar otieno ma kawuono cheno mar Imrera Mogi TV. To ng'awuoyo kodi kanyo ok en dhano matiyo gi remo, otiyo gi sitima. Kendo otiyo gi rieko no mokaw kuom dhano, to koro kete masin ema ntiere kar ka. Chieng' ma gigi chopi, alam mantiere kenda ni koth kik nyidhi nikech koth ko nyidho Kenya ka sando stima lalo chalo Ugis. Koth matin to stima dhi. Koro mana alam kende mulamo stima kik lal e kinde ma news no dhi mbele to onge backup. Nono nya dong mana kune no mudho. Kamera be onge jomo mako, honest ka koro ok maka kata kamera. Kamera no en mana kanyo kama intieno. Owinjre mana kende, en mana robot. Kisudo to en kodi. Nyakora mojwang' do chal nade. Mane kama walose. Oganda penjo ni gini kodonjo mochak ti kode kata Kenya ka. Ji dhi wito tije e kinde ma piny Kenya samo lose ni gigi onge. Namba mag ji maonge tije ni malo ahinya kama ntiere kar ka. Diponi maigi mutimo Konza City, Konza Technopolis kama untiere kanyo achiel kachiel. To bedo sei kuru ni thuologi. Ponono ko buru chopo. Ibro ti kode yo machal nade. John Paul. Ero kamano. Koro AI kako biro ni en gima ber. En gima ber nikech as much as owacho ni nitie joma dhi wito tije to iyudo ka omiyowa opportunity mar ng'ato ka ng'ato bende dok e class mondo mi o understand AI kaka koro onyalo tiyo kode mondo mi omed tich obet mayot. Iyudo ka AI bende create as much as nitie joma dhi wito tije, tiyudo ka AI bende odhi create tije mang'eny kaluwore kaka koro piny dhi. Iyudo ka chon cha kane in kaka koro Ramogi en kar news information, tiyudo ka AI koro dhi kete e yo mayot ni koro Ramogi koro ini focus e delivery mar news no. Iwere gi wach mar iluongo nango iwere gi wach mar rango ni iyudo ka technology sechego omedore makoro in kaka ja news ini focus mana news gi delivery. Lakini iyudo ka AI koro konyi miyo kata quality mar news makoro deliver yot. Kendo koro iyudo ka kane un ji mang'eny mawach ji 5 matiyo e one production, tiyudo ka koro in kata ng'ato achiel kata ji 2 kende. Ngeche niya koro ng'ato ka ng'ato nyalo bede kata chako kare mar timo gik mopogore opogore kaluwore kaka piny dhi. Mawatene John Paul, wacho ni gini kobiro en adieri ni ji wito tich. To ka ji wito tich, gidhi bedo gi thuolo mane mar timo gik moko kendo. Yes, koro thuolo anyalo miyi example. Inyalo yudo ka koro kane wawuok e analog wadonjo digital. Iyudo ka sani chon cha newsrooms or media houses ne tin malich. Tiyudo ka digital kodonjo kata koro kaka nowacho ni koro jomoko dhi hinyore, joma hinyore be nyaka bedi. Lakini iyudo ka okoro create opportunity koro ji mang'eny. Tinde iyudo ka kidhi e mbui kata kidhi e Google tiyudo ka ji mang'eny
news inyalo yudo ka information no ji mang'eny koro nigi channels gi to mago jomo create tich nikech koro yudo ka ng'ato tinde nyithindwa matindo yudo ka e town ka ng'ato dwaro mana tek mana ni gi simu maber tinyalo chako channel mari seche mitimo channel mari no ti commercialize channel nino to pesa donjo koro kochuno nyaka wate ndikwa ni nyaka wati Ramogi joma tiyo Ramogi bende tiya tiyudo ka okuchuno nyaka nikech piny masani chon cha yudo ka ne nyaka ndikwa mana e company industrial area emane nyaka ndike ji niko kondiki industrial area to kondiki serikal to tichonge to tinde yudo ka with AI gi technology ng'ato nyalo beta out lakini otiyo ni company moro America kata otiyo ni company moro Europe inano koro mano kaka koro technology dhi to kata kaka iwacho ni companies kaka koro jo Microsoft PwC Dell gi anticipate ni in future nyaka gigol jomoko tich to seche ma gigolo jomoko tich no to bende nitie joma koro yudo tich seche ma gigolo ji tich no ok tiende ni koro ni koro jogo tich orumo nigi opportunity moro kendo yawre yudo ka koro ok ochuno nyaka idhi e pinje ma oko eka iti inyalo tiyo teknik gi internet tin gi computer to in gi skills tiyudo ka koro inyalo tiyo kamoro amora ma intie to koro opportunity ma koro AI kelo ni ngeche niya ji bro bet gi chances mang'eny mar tiyo gi AI mondo mi tich mang'eny oyudre kato kirango kendo kaka koro innovation weche mag innovation yudo ka koro kendo AI kendo konyowa kondo wabedo more creative to seche ma wan more creative ni to watimo innovation ngeche ni wakelo gik manyien manyalo konyo ji to gik manyien manyalo konyo ji gi kendo medo tich bedo mang'eny koro AI loro ma lakini oyawo kon koro en gima ber ma nyaka koro wa embrace to kendo gima dwarore kuomwa ni nyaka watim ni nyaka koro wabed gi iluongo ni skilling and upskilling nyaka koro wamed tiegore mondo wa understand ni AI ni wanyalo tiyo kode maber nango mondo mi kik piny wewa oko erokamano ahinya mondo mi piny kik we ji oko oganda dwaro tije AI ni biro mondo mi okonyo oganda